Deko mar chwalo gige thieth kod tiyo gi masinde mandalogi osekalo gin moko kuom midhiero mathiro chenro mag chiwo thieth makare ne jopiny e ute thieth mag sirikal pacho ka. Kata kamano, Migao mar thieth e kaunti ma Siaya koro yudo fuong'ruok bang' kar tiegruok mar Bero Nursing School mawuok e piny Amerka komakore kod riwruok ma otisi ni Nyogaya Foundation chwalo mwandu mag thieth kaka otanda mag bero kata surgical beds, kombe mag wuoth, agulni kata daga muya mineno ni oxygen cylinders e kind kony mamoko momuonyo omenda maromo siling milion 8 kagiloso e kinde sidho ayanga chenro mar yawo mwandugo kendo chwalo gi ute mag thieth mabondo madiany kod abaga mayudore kar chung' od bura mar Arieda. Apisa maduong' mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Siaya, Laktar Omondi Owino, opuoyo chenro makamano. Kaeto koro okete kona moro no konyal tiyo to kendo gik mokelgi including supplies gi wakawo very good records miketo bondo kaendi wabong'eyo ni oketadi to tigo nade kamano madiany be nyaka obaga. Gik madhi konyo osiptandewagi mawakelo romo milion 8 matene ni en approximately $68,000 worth of equipment ma biro dhi osiptandegi eki kendo ang'eyo ni biro konyo jowa. Jodong luo mawuok e sub-county ma Nyakach gikone to koro keto tenge pogruok e kindgi kendo yiero jaduong' George Arogo